Jagoro mogirore migawo mar pur Laktar Kiprono Rono koni nyaka sani nitiere kilo milion 100 mag majan mar chai mamoko e sto ni mar pok giyudo jonyiewo mag majan no nyaka sani. Kane oloso Mombasa bang' timo limbe log tich mar kar goyo chumbu mar majan mar chai midendo ni East African Tea Traders Association, jatelo no koni giseloso gi joan majan mar neno ni inyiewo majan no e thuolo mar dwe achiel mabiro. Ma okoni ne otimore ni mar kwan majan mipure pacho ka no medore kowuok e kilo bilion 6 nyaka kilo bilion 6. Because of the fertilizer subsidy and also because of the good rain, and additionally we have more farmers who have joined farming for tea. And the increase in the tea which is unsold, which is close to 100 million kilos, is because of that high production. And the current arrangement we have put together here with the brokers, tea brokers and the buyers to buy those unsold tea within the next 1 month.